Nyakoro mogi toka waseneno pichni kaka jotelo ne ochuo luor mari mogik ne ringre Raila Amolo Odinga. Watudre kod lipota marwa Efi Nyakidi mosebedo kaluwo chenro ni achiel kachiel kendo gie sani Efi nitiere e paw tuke ma Kasarani. Efi, erokamano kuom yudo thuolo mar medo loso kodwa e chenro mag dhigo nyime mar kelo achiel kachiel safar mogik mar Raila Amolo Odinga. Inyalo miyo waler ni nyaka gie sani jopiny mathoth ne ochopo Kasarani ne gin gi geno maneno ringre Raila Amolo Odinga. Nyiswa ni nyaka gie sani chenro no chal nadi. Kwan maduong' mano waneno ka nitiere Kasarani pod nitie, koso kwan no dok piny to chenro no itayo gi jomage to dhi nyime yo machal nadi. Odogoyo tach alap ma Kasarani kendo nyaka sama waloso niendi eka oganda koro yudo thuolo mar neno ringre mosenindo gai mar ODM mano Raila Odinga. Chenro ma kamaendi kaka wang'eyo nowinjore obed ni orumo kar gimoro sa 11 ma midhiambo. Kendo nocham time e od bura. Kata mano ne ok otimore kaluwore gi lokruok ma ka gi kata bende kaluwore gi kwan oganda ma bende ne owuok oko mar kowo ringre Raila Odinga kowuok ndeke ma JKIA nyaka mar mondo mi okele Kasarani kaendi tok lokruok mane otim. Koro nyaka sani pod en aena laini mopangi kaendi kwan oganda mane waneno ko odonjo Kasarani seche kaendi bet ka odok chien. Gigoyo laini kaendi chenro niendi ota kod obila kachiel kod jolweny kendo en chenro madhi nyime e yo mayot nyaka gie sama waloso niendi. Thum bende oket kaendi, jogo ma winjo kapo nono gidwa miel matin, nitiere wende mag pako Nyasaye ma oket kanyo endo ma bende giwinjo. Kata kamano motelo ne maendi nitie nyasi mar alam ma bende nobagi mane alap ma Kasarani kaendi. Chenro ma bende notelo kod jatend piny William Ruto, familia mar mosenindo bende ne wantiere godo kaendi. Ne waneno minode Aida Odinga kachiel kod nyithinde bende mane nitiere kaendi. Kata kamano e kinde mane pok ochak nyasino endo rakruok moro ne nitiere e kind obila iro malungo wang' ne oba kaendi mano kata tiaga kanisas mar keyo oganda kaluwore ni oganda nodonjo kaendi kar kwan gi kar rombgi ne giwuok kar rombgi mar mondo mi gigo agoya oriti ne jasiasa ma gisehero kendo ma gisegeno kuom higni. Koro iro malungo wang' noba kaendi mar mondo mi oke oganda mondo mi chenro odhi nyime e yo maber. Kata mano ne ok otimore tok seche moko ariyo adek kamaendi bende ne waneno ka nitiere ji ariyo moko ma owito ngima kaluwore nochwad gi lisasi mana oko mar alap ma Kasarani. Kata kamano nyaka sani anyalo wacho ni nitiere kwe e alap ma Kasarani. Kwe odok e wang'e Kasarani, alwora mare ni kare. Jolweny tayo chenro niendi e yo mayot. Kata kamano nitiere ote ma wayudo manyien kotenore kod chenro mibago kiny kaluwore ni ka ringre ni owuok kaendi owinjore bed ni itere kar kano ringre malime nyasi mar ikruok ne nyasi mar alam ma idhi bag e alap mar Nyayo Stadium kiny. Koro ote ma wayudo kaendi en ni kiny ne oganda duto madeher mar mondo mi ochope alap ma Nyayo Stadium ne nyasi mar alam. Ikwayo oganda duto mondo mi oneni gichopo kanyo chon kendo gichopo ma gibet piny kar sa achiel mar okinyi mar mondo mi chenro no endo odhi nyime otimre e yo ma very effective. Ka anyalo wacho gigo kisungu kaluwore bende ni wantiere gi welo kata guests ma biro wuok e pinje maoko, guests from abroad, from every walk of life. So Kenyans are just being urged to get to Nyayo Stadium early, to be seated by 7 a.m. just to have a smooth running of the program that is planned ahead of tomorrow's service at Nyayo Stadium. Emmanuel Kang'eyo ka ponono intiere gi penjo moro amora. Erokamano Efi Nyakidi kuom miyo ler. Wan gi geno ni pod intiere kanyo kendo ibong'eyo kaka chenro no biro rumo. Nyakwara mogi mano en Efi Nyakidi, entiere e pap ma Kasarani kama gie sani chenro maneno ringre ogai maduong' bura mar ODM Raila Amolo Odinga pod dhi nyime. Mana kalero ni mathin en ni wuoth mane owuok